Collins Okundi koro ibiro geng'ne kar od twech ma Kodiaga bang' ka osebio tere kar thieth ma Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital mondo timne pim ka bende wiye tama. Mano kaluwore kod bura maluwe mar nek mar Baraka Oduor mane en jarit mar Raila Odinga. Doho ma Kisumo ogolo chik ma kamano mondo mi ochiw thuolo ne achejno kendo koro obiro yie kata dagi ketho ma ibiro somne e nyim doho. Kogolo chik no jang'ad bura Beril Omolo bende omedo ni tarik 3 dwe manyien achejno ibiro tere doho no mondo mi oyie kata otamre ketho modonjne godo. The accused person, Collins Okundi, having been brought before this court on this day, I hereby make the following directions. 1, that the accused person to be taken for mental assessment at the Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. 2, the accused person to be held at the Kisumu maximum prisons in the meantime awaiting plea taking. 3, the accused person to be presented before court for plea taking on the 3rd of November 2022 before Kisumu High Court number 1.